Okinyi ka Daniel. Honorable Gladys Wangaya Nyawangaya. Bas, Okinyi ka Daniel kamuno lwagore. Manyien mowuok e YouTube sani iluongo ni awe wacho muwero wanga cha. Adwa goye kawuono una tisni onge kawo e ufa. Wamoke. Dok. Audio input. Hey! Gini dwa goya sok yawo, to gini ti wuoyo. Yani ufa ti wuoyo. Ufa wuoyo. FM tuner. Mayo, ufa ni wuoyo. The Bluetooth device is ready to pair. Hey, ufa kare ti wuoyo. Mayo, ufa ti wuoyo. Ufa ti wuoyo. Odi. Hey, donji. Buona tisi ya Benika. Wuok matin. Ha? Wuok matin. Madwa no konya, binyalo konya. Olono konyi na. No konya, nitie gimoro motimore na. Wich jawil. Dengega maber ni wich to jawil, omera wu. Kiki wita, kiki timna gimo marach pon. Koso in gi pala buti. Anti mana masawa. Adwa ni konya. Nitiere gimoro kae. Wiya paro wil. Wiya wil gang'o? Wiya wil gi nyinga bwana, an konya sai. Ayie kata oro ni alofu kae. Iye oro na alofu. Ana sai. Iye oro na alofu. Asai an konya, paro ni nyinga wiya wil go. Iye oro na alofu mi namba. Mia namba. Nyinga wiya wil go mera. En wich kuot koka nyako chopenja nyinga. Seche mino penja no. Lekwa. Ema nyinga wiya wil go ka. 07 94 54 92 64. Mana namba maore. Koro wao, mana namba maoro pesa kanyo. Ero. Dong yude. Ayude. Ano masai ano parna nyinga wiya wil go. Nyinga wiya wil go mera. Nyingi. Nyingi. Ayie medi pesa, wamedi kata 3,000, wamedi. Dong koro yuda 3,000. Ire. Ano parna nyinga asai. Ayie medi kata 10,000, ayie medi 10,000. Parna nyinga, an nyinga mo wiya wil go ya nyako chop openja nyinga sani, koko ya penja nyinga. Seche mneno penja no, nyinga to nang'e maber nyinga nang'e maber nyinga. To sa kadwa kona nyinga ni tap, to nyinga wiya wil go ka. Ma message mineno oro na kaene, ema no penja go nyinga, ane mana inbox e Facebook. Picha ne mano mora. Nyinga, aseoro ni pesa. Isaoro na pesa? Naoro ni pesa sa. Wataka confirm maber. Ioro na pesa? Gadieri ana kona nyinga, gadieri mineno ne. Alufa parche da, ego. Ano Hey! Wabe! Ayudo pesa kawuono, pesa chalolo. Ano mera, ano sai. Chalolo kuoma. Andu kona nyinga, ano sai. Pesa chalolo.